Migori. Jatend migao mar rito chenro mag oganda Florence Bore koro wacho ni nitiere achudhe makedo gi wach mar loro chutho kuonde rito nyithindo mag ji giwegi kaluwore ni gin e ohala mar uso nyithindo. Bore wacho ni sirkal dhi kolo i sekta mar kuonde reso nyithindo kendo e thuolo mar higni 8 ibiro keti chike motegno kendo neno ni sirkal okawo ting' mar nyithindogo. Matimore kama kuom kuonde rito nyithindogo kod jo Kenya makedo ne ratiro mar nyithindo pod ywak ni sirkal omed mana sirogi kendo keto kenge motegno mag neno ni ngima nyithindo oriti. Jatend migao mar rito chenro mag oganda Florence Bore kod jokanyo mamoko e migao mar chenro mag rito nyithindo nochopo kar reso kendo rito nyithindo mar Arap Moi Children's Home mantie Nakuru, ma en achiel kuom kuonde rito nyithindo mag piny owacho. Bore onyono kar tiende ni kuonde rito nyithindo mag ji giwegi nyaka lor kaluwore ni thoth utego nitiere e ohala mar uso nyithindo kendo chocho ratich nyithindo ataro mar chike ma pacho ka. A Kenyan child can only be adopted by a Kenyan person. We don't allow trafficking of children to other countries. We don't allow children to be taken to other countries. But it looks like there has been a business where children are sold out for some good money. And we think the roots have been through the private homes. Bore medo ni gionge kata mana kwan nyithindo manitiere kuonde rito nyithindo mag ji giwegi go, gino mamiyo bedo matek ne piny owacho mar chwalo arita makare ne nyithindogo. So for us to take care of these children, we want to ensure that they are in the Child Welfare Society of Kenya, because they are the ones that we run, and we have the capacity, and we have the space, and we have the funding from government to take care of these children. Matimore kinde mamoko kuom kuonde rito nyithindo to ywak ni loro kuonde rito nyithindo gi okeyo kende mar kedo gi weche mag chocho ratich nyithindo. Ne walimo Pamela Adhiambo mosebedo ka rito nyithindo e kar dak ma Kayole, Nairobi kuom thuolo mar higni 17. Embakasi kase rito nyithindo mwaka 17. Pok awinjo muso nyathi. Pamela wacho ni onge gimoro amora ma piny owacho miye e rito nyithindogi kata obedo ni moko kuom nyithindogo imiye kowuok e ute thieth mag piny owacho. Kaka director mar Hope, tijini nachake nikech hera mondo akony nyithindo mokie. Omiya tiye nikech hera kendo onge aunga gimoro amora ma sirkal miya. Jo community ema kelonwa support moro matin. Kar loro kuonde rito nyithindogo, Pamela dwaro mondo sirkal ochung mana ute ma uso nyithindogo kendo siro jogo marito nyithindo e yo makare. Ywak mare en ni jopiny bende omed chung kodgi e reso nyithindo ma ochando. Akwayo ni kata obed jothurwa ma joluo biure mondo kony nyithindo. Kel kata tiso pepa, kel kata Colgate achiel, kel kata moga achiel mondo ikonygo jothurwa ma en mamau marito nyithindogi, to wan gi challenge. Jokende ratich nyithindo wacho ni loro utegi biro mana medo kwan nyithindo masandore. Gikwayo piny owacho mondo rid mana chike matayo utego. Sirkal nyaka ng'ini nyithindo nika protection magidwa miyo gi kata mana gik magidwa miyo nyithindo gi kuonde magidwa ni tergigo. Gigo ginyalo kelogi e udi gi eki to nyithindo gi girito. Policies bende ginyalo keto maber marito nyithindo gi kima kata luoro magin godo ni nyathi bro gol ka itimo ne child trafficking cha. Bedo maonge nikech iyudo ka nitiere gik moko ma ka sirkal okete maino ahinya e chike to nyathi mokel mondo mi odag kama chalo kama daka maber mabede ng'ama ng'ongo manyalo timo gigene. Jogo mani kod kuonde rito nyithindo mag ji giwegi koro dong kod higni 8 ma sirkal biro bedo ka nono sektano kendo neno ni otim lokruok ma oriwo koda kalorogi. Kawadhi nyime ni